Tiegruok mar oboke mag CAF odonjo juma mar ariyo. Tiegruogno moyo jopuonj adhula 25 mawuok e pachoka. Tiego jopuonj adhula e pachoka ka mano en okang' mar riwruok matayo tuke mag adhula FKF kao mar gero rang'iny mar tuke adhula kochakore kor gwenge nyaka timbe madongo. Jopuonj adhula yudo tiegruok kokalo kuom jopuonj Salimali gi Francis Kimanzi kendo gibiro yudo oboke mag bang' tieko tiegruok mar dweche 6. So good, good first half. Mcheza vizuri, si ndio? Yeah, tumeenjoy game. But tumesema so kila mtu lazima awake. For you to coach a Women Premier League or KPL, you have to be a license holder at the moment. So it gives us like an opportunity that we have to step up in our careers as coaches, that we have to acquire these licenses in order to be able to get these jobs. Let them do more and more, because the more they train the coach, the more the more value they bring to our league, and that's what we've been lacking, and that's what we need most. And I'm so happy because they are equally training our educators and making them at least to give us them the right information.